Duol makedo kod mibadhi e pacho kae en EACC oyudo puoth mar doho mar duoko maromo Sh40,7 mayangore ni ne oyaki gi apisas mane tiyo kod mane otudore gi od bura mokalo ma Homa Bay. Kaluwore gi EACC, omenda go ne okwal kowuok e od bura ma Homa Bay kokalo e chenro mane ota gi karan mar od burano e kindeno, men Bob Kefas Otieno, min ode Evelyn Ogutu kod maneja mar bengi mar Equity bade ma Homa Bay David Obonyo. Ng'eto mare jayal bura mar doho mamalo Esther Maina ne ogolo chik ni ji ma itudo gi kuono oduok pesano ni mar EACC noneno mochiwo neno moromo tudo gi mibadhi mar pesa go eko. Kaluwore gi EACC, maromo Sh24 million ne omi Bob Kefas Otieno ka jaode Evelyn Ogutu noyudo Sh1.7 million. Apisa mane tayo omenda Caroline Chepkemoi Sang ne oyudo maromo Sh4.95 million, ka apisa maduong' ma omenda mar Maurice Oduor Amek ne oyudo Sh5 million. Kambi moro ma iluongo ni Damila Enterprises ma itudo gi David Obonyo kod Lilian Achieng' bende ne oyudo maromo Sh12 million. Idwaro ni giduto gichul pesago kod nyenyo magi kaluwore gi teko mar pesago e kindeni. Kwae weche mag mibadhi ni kinde